Chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne familia mar Willis Ayeko kabende wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kamokwe. Kawadhi mbele ni bang' chamo muma kaka jalup jatend piny Kenya mar adek e bwo katiba mar 2010, josiasa kod jonon siasa wacho ni ting' mapek ochomo Profesa Kithure Kindiki, jaod bura mag Githunguri Gathoni wa Mushomba kod jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni wacho ni ting' mokwongo mar Profesa Kindiki en riwo jotelo kod oganda jomasawa kendo yudo sir margi. Kaka jafambo marwa mar siasa Chris Owino kolonwa, jotelogo bende nigi luoro ni Profesa Kindiki dhi bedo jalup jatend piny maonge kod duol maduong' e sirikal nikech oonge kod mbi mar siasa. E nyasi mar sidho jalup jatend piny Profesa Kithure Kindiki e kar romo maduong' mar KICC, jopiny, jower, josiasa kod jodito e sirikal mar Kenya Kwanza ne oyuoro mar keto wang'i e nyasi machielo mar historia e pacho kae. Kwa heshima tukubali kuondoka. Jatend piny William Ruto kod josiasa mag Kenya Kwanza ne neno nyasi makamano kaka giko mar auka mar siasa moseyiengo piny owacho margi kuom thuolo mar dweche buora mokalo. I assume as Deputy President of the Republic of Kenya. Kaluwore gi jatend piny, gwelo mar Profesa Kithure Kindiki ne dhi miye gima osebedo ka ogombo kuom thuolo mar higni 2 mokalo, yudo jalupne ma jatiende kendo jakore. Wach makamano osenyuolo paro mathoth ka moko kuom josiasa neno ni William Ruto ne ogwelo Profesa Kithure Kindiki nikech en jatelo maonge kod chung' motegno ma ok nyalo kawo chung' mopogre kode ka weche tek. Tij Deputy President ok en siemo wang' ker kata pingo ker. Mano tijwa kaka jo minority ei bunge kata opposition outside bunge. Mano tiju kaka jo media wacho gik madhi marach gi siemo wang' obed ker, obed mbunge, obed governor. Tij Deputy President en winjruok gi President e yo minyalo konygo Kenya to bas okonyo Kenya. Koneno ka gimoro dhi marach to kuodho ne ker, oko bigo oko nogogo koko. Emomiyo dwaro ng'ama bolre ok ng'ama jakoko. I mean, you can already see what Kindiki is going to give him. When we complained of killings during the Azimio and Gen Z, he was 0 by mouth, nil by mouth. He cannot see no evil, say no evil, nothing, 0. That is the Kindiki who has gone now to occupy the second highest land. That is what Ruto is looking for. Mtu anasema amefika. Sumameni. I feel that removing Gachagua and putting Kindiki was not specifically the process of getting a real deputy. It was a process of dividing the mountain. The president himself, if really he wanted a good deputy, he had the best, because he chose him against the MPs that originally wanted Kindiki. Ong'wengo machielo ma uliero ewi tend Profesa Kithure Kindiki en yudo sir mar oganda kod jotelo mag masawa, ahinya to masawa ma imbo ma osebedo e tok jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Nitiere luoron mopogre kod jolup jatend piny mokalo, Profesa Kithure Kindiki onge kod mbi mapek mar siasa, gino manyalo kete kama poth kendo mae duol e sirikal. Kindiki comes on board as just a loyal person who is unlikely to question his boss. And that is what William is looking for. Remember, when Moi was looking for this kind of individuals, he went to the universities to look for professors. Kaenda kachukua Professor Saitoti, he started working with the university professors. Kwa hivyo he is working with the best in the community, and then he turns them to become the worst sycophants. That is exactly what Ruto is trying to do. Bet ni ingiji konyo kidhi e yiero. Podo kwa dhi e yiero sani. Emomiyo kochuno ni nyaka yier ng'ama nigi mbi kata gi ji. Mano ibrongi kakurwa chopo 2027. Mara ariyo, hie Kenya kae kiseng'iyo jolup ker mosetiyo maber, gin jogo moko osebet gi joma luwogi mang'eny. Gin jogo mo obolre to yiere ne tich gi luwo jatendgi. Kata mana Moi
kanokete vice president ok ne en gi ji, kendo joma nong'e be onge, kendo joma ne weni en ng'ato be ne onge. To tiyo mobet ker en owuon korka ji ong'e. King'iyo kata mana jomoko kaka Saitoti ok ne nigi ji, nikech jomoko nowacho ni en Okuyu monyuole i Masai ok ne luwe, Okuyu ok ne luwe. To tiya maber. Bet jalup ker dwaro ng'at mobolre moyie tiyo gi ker. Ok dwar ng'at mawe ni en gi ji, ni en be koro odwa bet gimiluongo ni co-president, kaka Gachagua ne dwaro cha. Paro makamano ne oyangore e kinde nyasi mare mar chamo muma bang' governors mag gwenge mag Masawa kaka Anne Waiguru ma Kirinyaga, Irungu Kang'ata ma Murang'a kod nyawadgi ma Kiambu Kimani wa Matangi loko ng'egi ni nyasi makamano. Mana gavana ma Meru Kawira Mwangaza kod nyawadgi ma Embu Cecil Mbarire kende emane ochopo e nyasino. Dibe ni rem margi chopo e nyasino nyiso chung' mar gwenge mag Masawa e wi tend Kindiki kose. Of course, I could not attend one because I was not in agreement with that kind of impeachment process. In as much as maybe the president felt like he had a reason to get another assistant, and it is his prerogative to decide on who he would want to work with, the process of getting rid of Rigathi Gachagua was very questionable. The emotions and the feelings around the process were too high. And personally, I felt like I should not go and legitimize that process. And therefore, that is why I did not go. I did not even watch it, and I have not watched it, and I will not watch it. Iwe west, iwe east, iwe south, ama north, hakuna celebrations. There is no joy. In the appointment of Kindiki, there is no joy. Kwa sababu viongozi wa kule wote wanaona ile jama na kipindi ambayo tunajaribu kuchezewa na William. Na kipindi ni moja tu, kwa sababu watu wa mlima east, west, south, north, mlima hiyo yote wamehama UDA. Viongozi hawawezi kwenda kuanza kunyemelea kwa UDA tena. Josiasa mag Masawa neno ting' maduong' mochomo Profesa Kithure Kindiki en riwo gwenge mag Masawa gino magiwacho ni nyalo bedo ting' mapek. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Siasa mar laro kom mar ODM e kaunti ma Homa Bay medo tedore ka jaod bura mar kaunti no Joyce Osogo Bensuda okoni komno en ema oromogo kendo onyiso jod bura ma bende laro lemono mondo bolre gi chien e wach lemono